chungi malo jeme dari mona paki bamba. Dimiti mona wono sibo we a watch nepi. Nyaka mama nene nyola poka neno kama. Koto weja ticho wichore sandore. Nyaka mama nene nyola poka neno kama. Koto weja ticho wichore sandore. Gimai mora ga chunya baba namdos. Gimai mora ga pile baba namdos. Gimai mora ga chunya baba namdos. Gimai miya ga sunga baba namdos. Gimai dwaro tomia sashe duto tomia. Gimai dwaro tomia sama kwae tomia. Tomia tomia. Umami wanje security Kionge teko okinyal chukua hii. Ya umiel mamit kabisa. Awara. Mago Zion Flames. Oh yes. Donge? Kowuok Migori. Kamano. Sani nyithindo nie rusa. Koro nyiso ni wantiere ready kod nyithindo ka donge. Oh yes. Brother Beth. Inte maber? Anti maber. Okay. Mana in? An be anti maber. Kanno gi marach. Ichio maber. Achio maber. Isemoke maber. Na semoke maber. Koro arwaki. Erokamano. Mondo wamed moke do. Erokamano. Amen. Aparo ni wagamo ya koso wan sawa. Wagamo. Muko sawa? Hey. Sawa wasomo te machok matin. Very ready for Tuesday. Kaito very ready. Wantiere live e Facebook. Page marwa mar Ramogi TV weekly for good to wacho ni mita adua nyaka mwisho an gikomba kae onge ringo godo naguko wacho ni mar Mikei Migori County arendo injili kale yo makare mzee Omanga wacho ni amen. Josia Omuya wacho ni Moroni Ramogi TV olala Mosuru wang'eyo ni en wach mabende waseyudo mang'eny ntie kuonde moko ma Ramogi TV olale oginyal neno to wang'eyo ni engineers magwa temo loso wan kai kod Kosi Queen wacho ni en kodwa kendo mora inya kod chenro Erikson Wood Lela Pacho wacho ni nikondani paro na nyalo ng'iyo kendo moro kae Jawarianda Jack Vitalis Ochieng Wood Game Karariu bende wacho ni en kodwa brother Bernard yena monda aringe YouTube kacha ang'eyo ni ng'iyo makono mar namba mar 2 e YouTube kacha wan kai kod jogo mabende wacho ni gigwedhore kodwa kanyakla channel marwa mar Ramogi TV kendo okay gik molos kod lwet dhano ginyalo ga samoro riwi but it's okay aseyude kae aya neno kacha kantie Winnie Ochieng wacho ni amen
Olwal Dan wacho ni brother Bernard kod nyako kitmo kauru mos. Christian Owuor wacho ni gigwedha kabisa. Mano nyithindo sechako gwedhe kae. Akinyi Valari wacho ni oyawri ure Injili kalo yawre ahinya. Violet Akinyi wacho ni amen. Julius Otieno wacho ni en kodwa. Odongo Woda Sembo bende wacho ni en kodwa kae. Kod Ken Isaji bende wacho ni kodwa kod Faith Akelo. Brother Bernard. John Hosea mar Migori wacho ne gwedhora kod owadwa Regan Justima kod shemeji mara Dorin Ochieng. I'm blessed. Rokamano. Injili kalo antie chenro kaka pile ka an seme korwenje. Hawi maber odhine jo kanisa mag ECCA duto ebwo Archbishop Eli Owino Akuro. Mano Bishop David Mbae mar ECCA Bondo Diocese. Amor giramogi TV Injili kalo. Kendo agwedhora mang'eny. Erokamano. Paul Odhiambo wacho ni awinjo Injili kalo, awinjo Injili kan kod baba na William Obwo kod mama na Pamela Akinyi. How was your night? Ni Paul kutoka Bondo. Paul, our night was blessed. Kabisa. Paul wacho ni nichezee wimbo wa Malebo amekataa kuokoka. Nita make sure Ken akikuja amekuchezea hiyo wimbo. Usitoke, usitoke, stay tuned. Brother Bernard. The DJ akikuja atakuchezea hiyo wimbo. Producer ajali vano chali ni message na. Mano nyalo bedo ni message ni. Vano nena secheka. Paul, kindly confirm. I slept well. Paul. How was your night? It was good. And yours? Paul. Koro make sure ni Malebo ma Paul dwaro no. Ang Paul oyude. Paul nyaka yud gimo dwaro no. Okay. Aya. Ngato bende wacho kani tunajitayarisha kwenda kanisani. Josh from Dhiwa. Bende ni kodwa kacho wacho ni habari ya asubuhi hapo studio. Kabuna musi ng'eny manade ni. Naginya kabini ne musi Maga yote. Idoko ni mzuri na yako. Milton kawuok Migori kwayo lamo Nyasaye mondo timni maber. Oyawre urukanyo aneno live ka antiere Nairobi. Mano Samuel Achenje mar Uradi wacho ni mosna baba na Paul Mbala Dominic Rabuogi. Erokamano ahinya. Wabro medo somogi kaka wamedo yudogi. Namba marwa mar ote machuoke nari adek auchiel. No. De waer mondo wang'e ni ineno chenro mar Injili kalo ka in kanye. Chenro mar Injili kalo gwedhi ka in kanye. Tudri kodwa namba marwa mar ote machuok ari adek auchiel. No. Aya. Untie maber? Usegamo yweyo maber donge? Aya. Koro dong wafulre. Wafulre donge? Wachagi kanyo. Wachak kodi ka. Katoto ni ready kabisa. In ready? Aya. Anko mnyinga ilongani Luis Mogano Nguka. Ana ya Migori. Tale mekanisa mazayu. Namor kumbedo kodukai. Amen. Aya. Duokene aduoka. Ayinyiso wanyisa nyingi. Kakise wacho kanisa. School benyiswa. Gigrade. To gimako giwich. Kasto gimako giwich magin kodonge. Yes. Anyinga ilongani Luis Morgan Honguka. Asome school mar Migori Primary. Aja class beach. Aleme kanisa mar Zayun. An gimako giwich. Mako giwich mara ya ibukmar. Ngeche madonga chiel matinda biriyo nyaka boro. Mawacho niya. Ero ruoth Nyasaye chakruok mar rieko. Jok mofuo ochayo rieko kendo gidwa mondo gipuonjre. Woda, chikiti ne weche mawuoru puonji. To be kikidagi weche mameru wacho ni. Amen. Amen. Wapamne. Amen. Anko mnyinga ilonganisha kul Brendi Onguka. Aleme kanisa maza in Assembly Church of God ebo Bishop Joshua Amara. Asome school mar Migori Primary aja grade 8 tangi Mako Giwich. Mako Giwich mara ya book mar chakruok 4 matinda auchiel nyaka 7. Mawacho niya, Ruoth Nyasaye nopenje niya, ang'o momiyo ikecho kendo ang'o momiyo iluor? Kitimo maber donge dieni to kitimo marach richo okichore e dhodi mondo loyi to nyaka item matek mondo iloye. Amen. Wapamne. Anyinga iluongani Dawen Brian Otieno. Asome school mar Beryl Place Academy. Aja grade 7. Taleme kanisa mar Zion Assembly Church of God. Wo Bishop Joshua Mara. Han gi Mako Giwich. Mako Giwich mara haibuk mar Ngeche. Madongo 22 mathinda auchiel. Mawacho niya. Puonj nyathini mondo luyo mowinjore. Kendo kosedongo ok noai. Amen.
An gi nyinga iluonga ni Blessing Winslet, asome skul mar Migori Primary, aja klas 8, aleme kanisa mar Zion Assembly Church of God, aja klas 8. An gi mako gi wich mar buk mar Mathayo 19:14, mawacho ni Yesu nowacho ni yeuru nyithindo matindo gi bi ira, kik utamgi nikech piny ruodh polo en mar jogo machalo kamagi. Amen. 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 Wapamne? Good girl. Nyinga en Brandy Bevel, asome school mar Sia Central Primary, aja class 8. Aleme kanisa mar Zion Assembly Church of God Migori, ebo Bishop Joshua Mara. An gi mako gi wich. Mako gi wich mara ya book mar Joy Brania madonga 13, matinda chel nyakariyo, mawacho niya. Hera mar owete mondo siki. Kik wiu wil kod rwako welo, nikech jomoko matimo kamano oserwako malaika ka ok ging'eyo. Amen. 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 Wapamne? Very good. Nyinga Osvaldo Million. Asome school mar The Red Flowers Academy School. Aja grade 5. Aleme kanisa mar Zion Assembly Church of God. Ebo Bishop Joshua Mara. Han gi mako gi wich. Mako gi wich mara ya ibuk mar Zaburi madongo 23 matinda 6. Mawacho niya. Adieri, ber gi ng'uono noluwa ndalo duto mag ngimana. Kendo nadage od Jehova manyaka chieng'. Amen. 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 Wapamne? Aber donge? Kabisa. Ondisore kabisa. Entindo wacho dhuluo maler. Migori pacho donge? Aya, mano wagone jet Nyasaye kamano. Jet Nyasaye Joshua Mara kod kanisa mangima do. Yes. Amen. Brother Bernard, what Yes. is? Aya, koro wan gi wacho ni un gi gine ni moko items moko mang'eny donge. Aya, koro nyiswa ni un gang'o mondo wayik joma dwa chako goyo simu. Mondo wapang gi ewi wadgi do. Gigo kaka wan donge. Wan gang'o? Thing one. Aya, tigi microphone. Tigi microphone. Where? Wan gi wer. Gi miel achiel modong'. Kendo Un gi shairi kata poem? Uonge go? Okay. Winjo ka ng'ato nyisa gima kama. Machielo. But anyway, gima chielo? Oh. Mago kende? Okay. Okay. Aya, koro wer gi miel. Donge. Wer gi miel. Alafu ang' nwayude nyithindo moko ariyo, ang' ne jiwe nyithindo mamoko do. Untiere holiday sani ang'o ma ini chano timo. Ne odong jumbe adi sani koro? Ringo do? Adek kosa ariyo do? Ang'o ma podi idwa ni time jumbe ariyo modongo mondo kidoki skul tibedi kiseikori. Aya, naparo ni king'iyo screen kacha ibro neno ka namba mar simu oseketi ringo piny kanyo. Koro janyuol nyalo chako miyo nyithindo simu mondo giywa tol. Mana kaka wawacho pile kata kaka watimo pile. Ka igoyo simu, miwa nyathi straight away. Kaeto nyathi kosego simu, ong'e maber ni kogo simu, to ang'o modwa timo kata ang'o modwa wacho. Kosewacho nyinge, kanisa moleme, school mosome, kaeto gi gima oiko na odiochieng' ma kawuono. Wadwaro poem, shairi, nyathi manigi jip kata encouragement, memory verse, wer, gik machalo kamago. Donge? Yes. Aya, to kigo simu, volume mar TV iketo 0. Volume mar TV iketo 0 eka mondo tudruok obedi e yo makare. Kigo simu bende, igoyo simu kama okwe maonge koko, maonge joma wuoyo e background mang'eny kata joma goyo koko e background kacha mondo tudruok obedi e yo makare. Kamano. Yung kamano nyamwalimu. Lere maber. Yuaye uru donge. Koro aparo ni microphone achiel odhi kucho mondo wa balance donge. Ng'ama olo wer? Nani ana lead? Ni wewe. Aya, hiyo moja ikue huko. Si ndio? Aya. Wawer mondi donge. Ang' nwajiu ji bang'e do. Aya. Ruoth Nyasaye berana tinyinge malo, seche duto te ana tinyinge malo. Ruoth Nyasaye berana tinyinge malo, seche duto te ana tinyinge malo. Ana tinyinge malo, ana tinyinge malo, seche duto te ana tinyinge malo. Ana tinyinge malo.
seche duto te anating nyinge malo. Ruoth Nyasaye ber anating nyinge malo. Seche duto te anating nyinge malo. Ruoth Nyasaye ber anating nyinge Malo seche duto te anating nyinge malo. anating nyinge Malo. anating nyinge Malo seche duto te anating nyinge malo. Weche duto beyo. Ah. Weche duto beyo. Ka Nyasaye obede kom. Weche duto beyo. Weche duto beyo. Weche duto beyo. Weche duto. Weche duto beyo. Weche duto. Weche duto beyo. Ka Nyasaye obede kom. Weche duto beyo. Weche duto beyo. Weche duto beyo. Weche duto. Weche duto beyo. Weche duto. Weche duto beyo. Ka Nyasaye obede kom. Weche duto beyo. Weche duto beyo. Weche duto beyo. Mambo sawa sawa. Mambo sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Imba mambo. Mambo sawa sawa. Mambo yote. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Sitaogopa maishani mwangu, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa. Mambo sawa sawa. Imba mambo. Mambo sawa sawa. Mambo yote. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Duto teto nyalore, mana kuomye. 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 Duto teto nyalore. Mana kuomye. Duto teto nyalore. Mana kuomye. Dakika moja tushike simu alafu turudi, si ndio? Waduoge mano no? Waduoge mano. Ino kama nyalore no. Mana kanye mimakeko. Haya. Michael. Oyaore Michael. Yes. Oyaore. Yes. Ichio maber. Yes. Haya, nyiswa ne nyingi, school misome, grade ma intie, gi kanisa midhiye. Anyinga en Prince Michael. Asomo kanisa Michael. Asomo Bonge Primary School. Kanisa Malemen Central. Yes. Angiwe. Haya. Tolo in mari. Usinipite Mwokozi, unapozuru wengine, magoti napiga pale, nisamehe Bwana. Usinipite Mwokozi, unapozuru wengine, magoti napiga pale, nisamehe Bwana. Kiti chako cha neema mimi nakitazama, magoti napiga pale, nisamehe Bwana. Atio. Amen. Amen. Wapamne Michael. Michael ditiko makata korasa kidhie.
Itieke gi bas. Aya, mose jomoko adek. Amose babo Kevin Chien. Pati Owema. Gidawa Liliana Chien. Erokamano. Aya. Sawa. Wadhi nyime. Amen. Wadhi mbele. Duto teto nyalore, mana kuomie. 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 Yote yawezekana kwa imani. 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 When Jesus came down, He came down from heaven. when He landed in Israel. when there was trouble, He came down to Africa. so now we praise him. We praise Him in an African way. And give him a lumber. Ewan watio. Ewan watio. Ewan watio nengima. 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 Dala dala wa. Yes, dala wa. Hallelujah. Dala dala wa. Yes, dala wa. Hallelujah. Jonjo nyanja tuo. Changwa pamoja wa. Hallelujah. Jonjo nyanja tuo. Changwa pamoja wa. Hallelujah. Dala dala wa. Yes, dala wa. Hallelujah. Dala dala wa. Yes, dala wa. Hallelujah. Jonjo nyanja tuo. Changwa pamoja wa. Hallelujah. Jonjo nyanja tuo. Hallelujah. Changwa pamoja wa. Hallelujah. Yesu kiriwea. Kadiowea. Yesu kiriwea. Kadiowea. Yesu kiriwea, kadiowea, Yesu kiriwea, kadiowea. Yesu kiriwea. Kadiowea. Yesu kiriwea. Kadiowea. Yesu anapaki kipako rodi, Yesu anapaki kipako rodi. Yesu anapaki kipako rodi. Yesu anapaki kipako rodi. Yesu kiriwea, kadiowea, Yesu kiriwea, kadiowea. Yesu kiriwea. Kadiowea. Yesu kiriwea. Kadiowea. Emo. Emo manigiteko. Emo. Emo manigiteko. Emo. Emo manigiteko. Emo. Emo manigiteko. Emo.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Matulem kodwa. Wasuru mbele Martin kikwatenre kanyo. Aya. Malemonwa. Aya ngatul aya lam kodwa. Bow for the word of prayer. Our kind and everlasting Master, if we have arrived here, be with us, be with our parents, be with our teachers, be with those people who are in the hospital. If you do so, our name shall grow, for in Jesus' name I pray. Amen. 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 Hey. Gichwake. Gichwake. Gibe. Gichwake. Gibe. Mago iluongo ni jo Sayuni. To jopuonj mag Sunday school mabe neno chenro. Yes. Kata nyithi Sunday school maneno chenro. Uneno gima Zion Flames otimo kae donge gite ng'ato inactive ng'ato time gimoro to wende magiwero giparo duto te to nyalore brother Bernard dong wawere Sunday school kamano koro pare jopuonj Sunday school timo maber ne Zion Flames donge walos gi Hilary kata kapok wamanyo japuonj mondo bi donge aya Hilary oyawre ahinya ichiew nade atiyo maber erokamano machiegni inyiswa nyingi maber inyiswa ni isome skul mane kanisa mileme kaito ikono wang'o kawuono Hilary yawa koro Hilary olal wai chali network ogore nome do but ber wagone Nyasaye erokamano nyithindo gi otimo maber donge aparo ni ka wanya chako yudo kata wer moro achiel ama ne wawacho ni nitie ng'ama nyalo jiwowa jiwo nyithindo encouragement ai chukua microphone ama kila mtu tu kidogo si ndio word of encouragement ne ngato ne joma neno chendo kata nyithindo maneno chendo donge wachagi tum kanyo do unasema tu kwa lugha yenye unaweza sema nayo but sawa anajiwo nyithindo wetega ni gibet kagi wer kendo gibet kagidhi e kanisa gibet gi timbe mabeyo amen erokamano anajiwo siepena mondo usishike hapo juu omedlemo mondo medhia kanisa to gimed wuoch injili kalo amen good guy anajiwo siepena mondo aya dakika achiel wachwa ajiwo osiepena mondo gidhi kanisa gibed gi timbe mabeyo kendo gimed wuoch injili kalo amen erokamano wamake gi kanyo dakika achiel wan gi simu machielo oyawre yawa mano chal ni network kelo wiye donge but it's okay aya next ajiwo nyithindo sekona machiegni gi Nyasaye kendo giluor jonyuolgi amen erokamano very good nuo kendo mos ajiwo nyithindo wetena gibed machiegni gi Nyasaye to be giluor jonyuolgi amen ajiwo nyithindo wetega ni mond giluor jonyuolgi to gidhi e kanisa amen anajiwo nyithindo wetewa mondo ka giwuoch Ramogi TV gipuonjre gik magineno kendo gidhi e kanisa gichak gipuonjre gik magineno e kanisa amen mago jep mabeyo kabisa donge brother Bernard wadwa ni mondo japuonj obi to seche ma japuonj ikre mondo mi obi we akale ote machuok mana matin mondo japuonj mondo bi mondo wago kode mbaka kapok watieko nyakwar Jo wacho ni brother Bernard Musna nyarko Kids brother Bernard nyarko Kids no akany da DJ do erokamano ahinya mano nyakwar Jo Lily Adhiambo wacho ni en kodwa Evans Onyuna wacho ni en kodwa Rama Ramali bende wacho ni excellent Harry Smart Move wacho ni chenro ler maratari gwenge mag Rinya Awendo an Harrison Airo mago joma ntiere Facebook kacha kendo gineno chenro ko ji duto te mabene neno chenro wago erokamano mathoth ahinya aparo ni walos kod japuonj kata kapok watieko do Brother Bernard haya mwalimu karibu sana asante king'iyo kamerani kamano fulri maber nyiswa nyingi
kaito inyiso ni to kanisa mokelo nwa nyithindo ni en kanisa mane to oyudore kanye to chenro magu mag nyithindo chalo nade. Okay, nyinga iluongo ni Roslyn Ayie Kombora, anyage miala, anja puonj mar nyithindo. Kendo wawuok Migori, Ruba, kanisa wani luongo ni Zion Assembly Church of God, Bishop wa en Joshua Okinyi Amara. Chenro mar nyithindo e kanisa wa chakre saa 3 wang'e nyaka saa 4. Gidonjo, giwero wende mag pak, gidend ka gidendo Nyasachgi. Tok mano ipuonjogi weche Nyasaye kaka ginyalo dongo ka giluoro Nyasaye koda jonyuolgi koda ji duto manie alwora margi. Aya, services magu mag nyithindo chalo nade? Ngi chenro mage mag nyithindo, services to ringon sadi. Okay, services mag nyithindo chakre saa 3, gidonjo saa 3, gikwongo gilemo, ka giselemo to giwer kaka sewacho. Tok mano ipuonjogi weche Nyasaye kowuok e muma. Bang' mano nyithindo bro dhi e kanisa mondo mi giwinj injili kendo. Kasto saboro ka saboro gijabire practice mondo mi gipuonjre gik mang'eny kaka gimiel kata weche mamoko minyal tim majiwogi e kanisa kanyo. Amen. Erokamano ahinya japuonj kendo wago erokamano mathoth ahinya kuom kelonwa nyithindo all the way from Migori County, nyithindo motegno kendo erokamano kuom tich maber mabende timo kanyakla kod kanisa mangima donge. Nikech ang'eni tiyo tijni to jonyuol bende back up maber donge. Amen, amen. Wadwa her mondo koro wamos ji adek kaito japuonj bro tieko kamoso ji 4 kama to walora paro ni microphone ni kama kuongo donge wachak kodi donge iwacho na moso ng'ane gi ng'ane donge. Aya, amoso Bishop Joshua Amara, amoso mamwa Nansiko gi babwa Ivan the Prince. Amen. Erokamano mos na mama gi baba. Aya, ni microphone. Amoso Bishop Joshua Amara gi jo kanisa wate kantie Migori. Amoso babwa Innocent Opio kantie Migori. Amoso mama Roslyn Bora marehema kindergarten kantie kodwa ka studio. Amen. Amoso Bishop Joshua Amara gi pastere waduto ka gin Migori. Amoso babwa Kennedy Otieno kani Migori gi mamwa Florence Atieno kani Migori. Chaka amoso waywa Amilo Nyabwan. Erokamano. Aya, mi japuonj mano alafu koro next mos. Aya, next. Anamoso waywa Mary Apio Koth kani Migori. Amoso babwa Samson Odhiambo kani Migori gi mamwa Emily Odhiambo kani Migori. Amen. Erokamano. Anamoso Bishop Joshua Amara kani Migori, baba David Onguka kani Migori, mama Quinta Tieno kani Migori. Erokamano. Mama uwer ga praise and worship. Huh? Okay, chal gi mama u. Ai. Anamoso Bishop Joshua Amara, babwa David Julius Ongukwa, mamwa Quinta Ogweno. Amen. Pilo yotegno kabisa. Ber. Japuonj. Okay, anamoso jo kanisa waduto kagin Migori Oruba Royal. Achaka amoso mama wa Eunice Atieno Wambogo kanie dala mar Siaya. Amoso kwarwa Kennedy Akuku Denja kanyachiel gi dawa Rosa Akuku kagintie Oruba Pefa Church. Benda amoso siepena duto gi jonyuol mag Rehema kindergarten kuma puonjie tete. Amen. Jomanoko ubi moso nyinggi. Okay, jomanoko wamoso wakonu mos wantie gi Simon Kegonga, wantiere gi James Amisi gi joma moko gi joma ng'eny ok tanga luongi te Philip Amara kanitiere Thika gi ng'eny. Erokamano. Studio kai wantie gi teacher Dota mabe wapuonjo go de Sunday school iluonge ni Pesila Ugor. Bende wantie gi Prudence Amisi. Bende wan kode studio kai. Amoso uduto te kama untiere. Nyaka gi nyithindo mag Sunday school mano donge kanisa ukaw moso aute. Amen. Aya, Nyasaye mondo gwedhu Zion Assembly Sunday School. Nyasaye gwedhu kabisa. Kodok to umosnwa bishop gi jo kanisa te.
omosnwa nyithindo mane odong' donge gi ji duto te. Nyasaye mondo gwedhu kendo Nyasaye otelnu ka ubro dok Migori. Sawa sawa. Amen. Aya. Bas odong' miel achiel. Yes. Aya. Koro miel ma wamielo sani en wer mar Tigi microphone. Hatua zangu. Amen. Hatua. Mawer gi ng'awa? Rose Muhando. Aya. Amen. Sawa sawa. Aya. Kawaduogo? Yes. Ubro duogo kod band. Kamano.